Dia Hokeyo. Ogai mar obila e yor kojolo Douglas Kanja wacho ni osedaro obila e tesendo obila ma Kware e kinde manonro dhi nyime ewi ringre ma oseyudi e kar puko taka ma Kware. Ogai mar okwach kich Mohamed Amin bende owacho ni gitimo nonro mar yango gima dibed ni otudre kod nek magalagala mar ji ma osekwany ringregi. Obila osingo ni gibiro chiwo duoko mar nonro e thuolo mar jumbe adek. Jafwambo marwa Efi Nyakidi chakonwa chenro mar atil gi ripodno e yo machal kod ma. Oganda jo Kenya pod nigi penjo mathoth ewi ringre moseyudi e kar puko taka e alwora ma Kware Mukuru Kwanjenga. Ringrego iyudo ka ofundi e gundni kendo thothgi gin ma ochadh fuonni maggi. Ma e ting' ma ogai manyien mar obila Douglas Kanja oromogo e tije manyomiye e yor kojolo bang' jafetko migwe tao. E twak mare mokwongo, Kanja olando ni masira ma Kware omiyo osekawo okang' mar daro obila duto ma osebedo katiyo e tesend obila ma Kware e kinde manonro matut dhi nyime mar ng'eyo adieri ewi kaka ringrego ochopo e kar puko taka mani mana machiegni kod tesend obila no. Singo mare en ni duoko biro wuok e thuolo mar jumbe adek. Investigations are on progress. I would wish that we allow the investigators to have their time. Within a period of 21 days, we would have gotten all the information. We would have known who committed these crimes. And the law will take its own course. E kindego, ogai mar okwach kich Mohamed Amin olero ni girango kidienje adek manyalo konyo e nonro ma kamano. Penjo ma okwach kich geto duoko en ka dibed ni nitie din magalagala manego ji aoyaye, koso nitie jonjore ma ohonore kendo nego ji e yo makoch. Penjo machielo en ka dibed ni nitie jochiw thieth matimo ohala mar uso fuonni mag dhano. Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even, could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities? All these are hypotheses that, as investigators, we have tried to bring on board. Penjo ma obila kod jopiny pod nigo en gima omiyo ringre ma oseyud e kar masira no osemana bedo mag mine. If you look at the age, between 18 to 30. If you look at the gender, these are all female. If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, I get the same. E chenro margi mar nonro, obila kod okwach kich ywak ni dhungruok gi gero mar jopiny osemiyo gi kinde matek e donjo kar masira ma Kware mondo mi gichok neno manyalo konyo e yango adieri mar wach. My investigations team faced a lot of hostility from the members of the public in terms of accessing the crime scene. However, at this juncture, I would like to really appreciate Amnesty International, Haki Africa, the Red Cross, and the local community groups that assisted us to dialogue. Ringrego nyaka sani okan e kar kano ringre ma City Mortuary kapod girito bero machakore chieng' wuok tich. Efi Nyakidi, Ramogi TV.